Nyakura moge juang oyawre kino machieno kinyi makauno kachendo maru piny dhi nyime wasewinjo kacha weche manyien kod mago magazet mokeli kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor en kinde mondo rango chal mar piny Kenya mar mondo monene adier gik mage matimore to ainonogi e yo machal nade okinyi makauno dhi bedo kaka tai nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango tantiere kae kod welo madhi bedo kwarango godo chal mar piny Kenya sani aseyudo kae wendo maen jaod bura machon e kaunti ma Migori Dr. Pamela Odhiambo warango kode chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono ka wachako wamiye thuolo mar mondo mi mose oganda wa okinyi ni oyawre daktari kendo machiegni oyawre ahinya oche ni Kisumo kanya kwar kama iwacho no nitie kaka nyara moro manimba ahinya otede koro into ina ora geno ni tok ma nyalo yudo sukari bang' mano yena uru nyikwara mogi monda moswe ni oyawre uru kendo kwe mar Nyasaye mondo bed kodu okinyini ka watudore yor mbui kaendi kate wang' jowi kaka ujawache kamano ka wachako ami thuolo mara golo paro bende mantie kachiel koda ka ote mari mano ne anyuola mara jaod bura mano ma Emurua Dikir Joanna Ngeno ma bende ne owito ngimane kachiel koda ka jo-Kenya mamoko abich masira mar kalapapla mano chieng' ngeso en wach manyaka kawuono nonro iwacho ne odhi nyime chenro mag gik mare bende osechako jothuru atimo mos makende ahinya ne anyuola mar mosenindo migosi Joanna Ngeno ma bende ae gwenge mar Emurua Dikir to kod jo-Kenya duto mane en go e ndege no mowito ngimagi Joanna wasetiyogo matin kendo ang'eye kaka ng'at moro ma ok en ga ng'ama rakoko ahinya lakini ka chunye oparo kata osebedo determined nodwa notimo gimoro to kodog chien kendo en ng'at moro ma nyocho o represent jogego a lot of zeal kendo ko defend gi kotimo maber ne gweng'no akwayo ni Nyasaye oket chunyi kamokwe to kata jo-Kenya wadwa mamoko gi familia moko ma bende owito jogi kanyo endo Nyasaye mondo migi kwe makende mak mana ni kiyiena to we achwalie ywak moro makende kata kwayo ne oganda wa ma chalo jok ma Nyasaye omiyo talamu mar wuotho gi kalapapla gi kata joriemb gi miluongo ni pilots to gi kembni ma weg gigi aparo ni seche moko nitie kaka bedo ni wadwa ni wa operate under very strict conditions ni kotera kama to nyaka duok ndege no sama kama gi gik makamago ber lakini seche moko ka weather rach ahinya to da ber ka nitiere a bit of flexibility manyalo miyo ber bede nikech apara ni Odhiambo cha an kana ng'iyo weather to chunya moro to neno ni ndege cha noko ningo kama ne entie cha ok ang'eyo itilafu moko ma bende no nyalo bedo go ndege no wuon to mak mana ni weather that evening e gwenge mane jogo nitiego ne ok ber ahinya koro apara ni mano bende kwayo moro mwanyalo chwalo mondo koponi kata ka ndege gi oterowa kamoro to waneno ka weather ok dhi maber ahinya kata ka saa ohinyore to ok ang'e ni nyalo tim nang'o mondo oyienegi gibed kanyo nyaka saa maber ma koro kendo ginyalo akanyo gi kwe ka ok waneno masira machal gi aina manyo waneno ni kamano kende notemo oro ne oganda mano mowuok e kuonde mopogore opogore ka wiyo kwelo bende gi wuod Nyakach Kadianga mano pilot George Were mabende nowito ngimane e masira Nyasaye oket chunye kamokwe kamano Nyasaye oket chunye kamokwe kachiel koda ka oganda go duto chako gi wach manyaka sani bende osebedo kae kagoyo ute fwambo mopogore opogore mantiere piny Kenya kod mago maoko lweny madhi nyime Middle East mano lwenj Amerika kod mano ma Iran mbetre ma Iran pacho ka ogolo chung' margi kachiel koda ka jotelo mamoko moting'o nyaka jatend piny Kenya mabende ne oloso wiye sikan los toka kod jafwambo wadwa Eric Ounda wadeno winje sani kae to bang'e waduoge twak En lweny ma odonjo odiochieng' mar adek ka Amerika gi Israel omakore kanyakla mar monjo piny Iran gi lek mar timo lokruok ne telo mar pinyno. Monj ma osekelo koda ka nek mar jatelo maduong' ma otisi ni Ayatollah ma nyinge en Ali Khamenei.
Lweny no omedo lak kendo tugo pinje malibamba mag Iran. Jolweny ma Iran temo monjo kembe mag lweny mag Amerka manie pinjego. E ripode matinende, ndeke lweny adek mag Amerka ne ochwadi miruti ma olwar e piny Kuwait. Kata kamano, ji 6 mane nitie ei ndekego ne ok oyudo hinyruok. Aput matayo lweny Amerka ma idendo kaka CENTCOM to owacho ni monjno ne Kuwait otimo e yor both. Gigo ma osetimore e seche 12 mokalo kaluwore gi lwenyno gin kaka nyathi achiel ne en achiel kuom ji 5 ma jolweny Israel onego Iran, ka jaod mosenindo Ali Khamenei bende oyangi ni chunye ochot bang' hinyruok manyocha oyudo e monj mokwongo. Sirkand Amerka bende okwero jopiny ni kik chan wuodhe ma Lebanon kama nitie kweth jolweny mag Hezbollah ma bende igeto monji kuom siro piny Iran. Korka wuodhe mag ndeke, kembe ndeke ochungo wuodhegi e pinje mag Arabu. E pacho ka, jatend piny William Ruto okwedo monj masani piny Iran koro timo ne pinje malibamba, to ahinya mago manigi kembe lweny mag Amerka. E yote mare, Ruto wacho ni monj masani himo koda ka pinje kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan kod ka Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima, kendo okwayo mondo pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jambete mar Iran e pachoka Alin Golampu bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kar jolweny mar piny Amerka pachoka. We did not seek this war. This is a patriotic war that has been imposed on us. But now that it has been imposed, the world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. The armed forces of the Islamic Republic of Iran, inspired by the heroic legacy of this ancient land and relying on trust in Almighty God, will defend the dignity and security of the Iranian nation with determination and all their might. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni jotend migepe dhi bedo gi lalruok mapiyo mar manyo kenge ma inyalo bi tigodo koponi tulo madhi nyime e piny Iran okelo midhiero ne uchumi. Our Ministry of Foreign Affairs is on top of this, and I may just need to have an engagement with him on how we are going to navigate. If the war is going to continue longer than anticipated, then obviously it is going to have a hit on our economy. And we must now think on how to maneuver our ways. It is going to be like COVID-19, but I hope it is going to be addressed the soonest, so that the world economy is not affected. In fact, this is going to affect the world economy. There will be a slowed growth of the world economy. Eric Ounda, Ramogi TV. Kama nyakoro mjonga sikano kelno kanyo koda Eric Ounda kendo kanyo madane wachako rotwak mana okinyi makawuono kaya mheshimiwa ma en gino mawacho ni en midhiero mabende kakirange kako medo sudo oken gimoro mabora ahinya gi piny Kenya kata giwacho ni monjo ok dhibedo katimore pacho kaka jambete cha owache kar kacha nitiere pek mar uchumi kaka jatend migao mar weche mag pesa pacho ka bedo so wacho mana John Mbadi kawarange kaka jo Kenya nene mana gi oko to bange kalwenyo rumo kata kurumo kawuono pod midhiero madhi bedo kalore kod gigo ma otimore kata gigo mosekethore e pinyno mar Iran kod pinje molwore e weche gi mag uchumi mag piny mangima. En adieri ni lweny ni ok lweny jo Kenya. To kata kamano nitie kaka e seche duto ma chandruok kata tulo moro wuok e bath piny kamoro tibiro yudo ka gima jongere gi dendo ni ripple effect nyalo landore kendo chwe nyaka kuonde moko magino ne ok otimore. To sana lweny madhi nyime ni sani pek mobiro kelo ne jo Kenya ahinya kata ka ok gimonjo ng'ata Kenya ka en mar uchumi no kaluwore ni Kenya ka indi wa depend kuom sana our production depend on gimiluongo ni mo ma oko energy sector wa dwa golo mo oko e pinje mag Arabia go ka imiusonwa ka e mariembo mtokwa e mariembo industry wa e mariembo dag stima wa gi gik makamago. Koro yudo ka lweny no dhi nyime machal kamano
to nitie kaka koro gigi nyalo kelo pek kaluwore ni jogi koro ok bibedo gi thuolo mar omo kata mafutano mondo wuotho bika kae to koibo yudo ka nitie shortage. Kopogore gi mano, kata wuodhe mag madhi pinje maoko, weche mag ohala gi gik mamoko mane jo Kenya onego tim, koro ibo yudo ka ndeke go kochung kamano to biro miyo koro kelo stress, nikech ka ok ginyal fly over areas ma lweny timreni, tibo yudo ka koro gik mang'eny okethore. Kuom mano an apara ni kuom ng'wono ma Nyasaye onego bedie ni piny nyo osedhi e kiwango moro ma koro weche dwani mondo olos mos gi kwe kod collaboration gi negotiation. Omiyo aparo ni kwayo madachor ne piny mangima gi jotend pinywa onego wa promote dialogue kod peaceful resolution mag conflicts manade madibedie. Anapa ni mano e gima onego waywage kaka jo Kenya, nikech seche mang'eny kata pinje mabende koro oriwore lweny no, iyudo ka seche moko weche maricho timore kamoro to bende gi jatelo mbele ka giwacho ni gidhi kelo kwe kanyo. Koro apani kwe ni onego manye kod yor kwe, nikech kata king'iyo gwengego gin bende giwegi gisetiyo gi mwandu mang'eny ka gigero gik makoro mbom go kethogo, ka giloso ndeke makoro mbom go wang'ogo. Koro apara ni nitie kaka the effect to humanity is damning. Dibedo mala ahinya. Koro jotend pinjwa thuchewa magwenge maoko nyaka maiye ka. Aparo ni yore mag rito kwe e kind oganda koganda ema onego walam kendo mondo kwe obedie, mondo pek mang'eny gi obedie. To mogik to yiena wachi ni kaka jo Kenya to bende aparo ni sa ochopo makoro dwani mondo wang'iane internally ni to bende wanyalo build capacity mondo wabed gi gimiluongo ni self reliance ere dhulu maber maloke, tiende ni wanyalo chung gi tiendwa wawegi, wanyalo chung kendwa. Nikech aparo ni e kinde higni moko makoro chiegni okala par kaparo maber, no wasefwenyo ni nitiere dagmo thurwa ka mana malong'o maber chuth. To mondo mi watim gik moko towards chopo kar golo moni kendwa, mwarifae ne mwayu kako nyalo konyowa ka kata wan bende wause ne jomoko mondo kelnwa income. Ma aneno ko ochungo ling'aling'a gini okane ka wuothona. Nikech kaka wuono kama gilose mar Lokichar mantiere malo mar piny Kenya kanyo, gimi penjo mokwongo en ni itimo public participation, iluwo gi yo machal nade, kata kambi onego beni chako kunyo mauta makamano pod dagni. Gin mage to gikunyo gi ka gin marwa, koso gikunyo gi ka gin margi koka giusonwa. Iwinjo weche aina gi. Koro apara ni sirkal ma odwa kata madala waka, aparo ni mana kaka family, ayie ni kaka family chakore, iya yudo nyako mo matin gi wuoyi mo matin gichako ka gionge gimoro amora to gidongo ka ginyuolo nyithindgi nyaka gika moro makoro ok gichak gidhi gi kwech ka wuongi. Koro aparo ni wan bende kaka jo Kenya onego wagombie dongo mondo wagike kiwango moro ma koro ok wadepend ahinya kuom joko ka. Kaka na winjo bende kene awinjo lendo makawuono kene nyoro ka nitie weche mag omenda kata IMF gini ka koro wacho ni kamoro ok ginyal miyo jo Kenya. Koro magi weche ma pod shokwa ma by now nonego bed ni genowa maduong' ok onego bed notenore kuom jogo, onego bed notenore kuom wan wawegi. Anapani mane gima waluongo ni growth and development. Ka ng'ato bedo gi medruok kata kaka koro sani nitiere weche moko ma koro anyalo sort out kenda ka ok adhi kata kuom mamawa kata obedo ni en miyo maduong' kendo mogena mohera kamano. Nitie weche moko ma koro an be manyalo sort ne out. Koro aparo ni ka ng'ato dongo to onego bed ni medruogno bede magike kiwango moro. An mane gima lamo ne Kenya mondo wagike kiwango moro mwanyalo chung kendwa. Apa ni mano de berna. Kendo kanyo bende mana sama gigi bende timre kanyo koro mo jwa tigi mathoth anya mineno ka mano en kit lweny mano matimore e kind piny Amerika kod Israel mabende onywako
iwacho ni en lweny migoyo Middle East, mano midhiero mar Middle East manyaka sani wantiere godo kar kae. Ka wamedo mana range kendo wane kani to dhi biro e yo machal nade, mano achiel kachiel kapod wantiere kar kae. To gimachielo bende penjo mang'eni wadhi penjo kar kae ni to wadhi bedo ka wayudogi e yo mane, mano kama bedo ka wantiere kod twak nikech jatend piny Kenya bende oloso to wacho kar kacha chung' mare ten migawo kata mano bad migawo mochung'ne tudruok Kenya kod pinje maoko mane yude nade. Iwacho ni kae dipo ni piny Kenya ochung' akara, to ka piny Kenya ochung' akara iwach ni tiende nang'o ne chal mar wach ne jo Kenya nyakwara moge jwang'. Sani kama ntiere kar kana koni ntiere kae kod welo ariyo okinyi ma kawuono alumo kod thuolo mar chopo an ka kod Owino Kotieno mabende osedonjo e studio kinyi ma kono kae. Kono no siasa bende ja siasa MCA machon mabende ma Sarang'ombe e county ma Nairobi kae kar chuo bura ma Kibra. Oyawre Owino Kotieno kendo machiegni ahinya. Timo mos kuom leo. Kendo gina ni wawuotho gi gik moko molos gi jolwet jopiny. Koro seche moko inyalo pao kaka dhano. To gindara to koro nyithindo bedo ke sikul. Atimo mos kendo atimo mos ahinya ne jopiny kuom leo. Nikech ang'e ni gidwara kabisa. Pok giwinja kuom ndalo mathoth. Kamano ito maber kuom kwang'ono. Negisechako picha kani to mheshimiwa weyo koso rengo dhi kani. Wacho ni mane kaka chal mar wach en. Waseloso ka osegolote mano mheshimiwa ka Dr. Pamela Odhiambo osegolo wach mare kotenore kod tho mar Joanna Ng'eno. Sani walose wach mar midhiero matimore Middle East. Jatend piny Kenya bosegolo chung' mare. Gima lweny ma kamanya chopo ne jo Kenya. Iwacho ni e yo machielo kara kopogore gi monj mitimo pek mar uchumi. Jatend migawo bende oselose kani ponono dhi neno kinde matek mbele. Mokwongo we akaw thuolo ni mondo aor rambi mara ne familia ariyogo, familia mar Joanna Ng'eno kendo jopiny ma Emurua Dikir kuom wito jatendgi maduong' kabisa, jatelo mar Ahuma, jatend jo Kipsigis. Ok ang'eyo Joanna Ng'eno mane thone, ji mang'eny koro ng'eye thone, but ang'eye kane pod otimo activism, weche mag law, weche mag pith, weche mag kaka jopiny ma jonjelo makocha nyalo dak nyaka yiere 2013. Ng'at mosebedo gi chia kendo ng'at mosebedo ka wacha diera ne serikal. To jok makamago seche moko yudo ni serikal be ok oherogi. Biro ne wacho ni serikal ok oherogi, ok wacho ni aparo gumopogore, but kaka nosekale tembe chakre mane regional commission nitie kanyo e weche mopogore weche mag mau, nyiso ni en jatelo mong'eyo bedo gi jopiny. Rambirambi na moro kendo ako rambirambi na ne jo piny mar Iran gi jo Islam duto manie piny, especially jo Shia, kech Ayatollah Khomeini Ali en jatelo mar jo Islam lakini sana jo Shia. Giwito jatelo mabe jatelo mathuon kech oluore lwenje mang'eny oseluore chakre higni mang'eny mosekalo since 1989 nyaka wuono, ka ok ng'iye gi wang' maber nikech msimamo matek magisekawo against jo America gi jo Israel kata mana Waarabu moko jo Sunni be ng'eni kanyo ma bende ok ng'ere maber gi jo Shia. Koro osenege kaka osetimre kaka osetimre no, lakini guma nyalo wacho ni lwenje ailagi gibedo ga gi akeka wacho gi dholuo, gibedo gi consequences magi nyalo bedo spread across e pinje mopogore. To anyalo gombo mondo aparne rais marwa ni wan joma tindo e lweny ni. To ka wan joma tindo igni momoko igni karibu 30 kata jo Kenya kaka waseng'eyo, king'iyo foreign policy mar Kenya wakae wasekawo stand moro luongo ni the non-allied approach e weche matimre oko, matieni okwan nind nyaka korachiel. To statement wa kikinyis ni wadwa nindo kumora achiel nikech gini obo inyowa. Kane winje nyoro ochung' mar jatend piny Kenya, kana winje nyoro ochung' ka ng'at ma feel ni Iran ema koso, but one joma nigi we come from a different school of thought. We feel ni Iran kaka piny mora mora osechwanye kendo en gi ratiro mora mora mar retaliate anywhere.
to obende okong'a maber onyalo target soft spot nikech kinde moko dong neno ka joge moko be nobiro kae akuo gik mang'eny osetimore to joge manobiro kanyogo nok gi joma bech ahinya koro nitie gik moko ma onego bed ni waweya ni pinya madil godo wan ok wadonji nikech kata bende wageno ni mo wadepend on mo mawuok kumoro ni Strait of Hormuz machiegni gi Iran kabisa 30 kilometers magibe ka ginyalo amua ni kanyo ok gidwa mo moro amora okal dhi hinyo pinje duto te nikech kanyo like 30% ata malo 30 mag injini mating'o mo ma kuonde te nyaka luwe Strait of Hormuz koro nyaka wang'i matut ni wan gi G2G ni mo wani hakure to ka koro ginyalo identify bag sport ni mae mochomo Kenya dog neno ka wanyalo hinyore omiya pa ni statement manyono ken statement maber kikwo bel ka gumo wane prefect mar Africa kata wane prefect mar piny nikech wan waonge interest malong'o e gicha kamano nyakura mo jong weche makama gipuro bobedo kae ka wamedo luogi kendo bokoni kumare kaka gimedo timore pile ka pile adano lok tango waranga ni gino mane jatend migao ma ochung'ne weche mag pesa kata omenda nolose kotenore kod achudhe gi nyakura mo jwang kirange kar kae John Mbadi loso nyoro ka entiere nyim jod bura kendo wacho kata ni ero nitie achudhe moko ma otisi gi nying moro ni Sangwenya mano ma usiko mano e bath jotelo kendo luogi Sangwenya gi geto gin jok mage mano penjo madhi penjo bena kar ka mokwongo to wawinja ne gima John Mbadi wacho odiochieng' manyoro en wach maponono wachako winje kowuok e kaunti ma Migori kano an ka gi woman rep ma Migori machon angu konwa ni Sangwenya ni to gi jok mage wawinja ne mokwongo mae. We have taken very able hands in this country, and it begins with all of us. I want to ask all of us as leaders to reduce these people. I think it's what Masara was calling Sangwenya. You find very able people who should go to their farms and produce. They are following a governor, 100 of them. They are following an MP, 10. They are following MCA, 5. And they are on salary. Doing nothing, kazi yao ni kukos chaos in functions. And we pay them handsomely. And we know them and we don't want to talk about it. And we expect this economy can sustain that. It will not. This economy will collapse under the weight of our mismanagement and governance challenges. So we need to be very, so to answer through Chairman Honorable Kainan, you are the people's, you know you have a bigger voice now than me. Nakura mogejuang. Iba penji sani samine no TV kaka pori elorno karka kono ani Sangwenya nga bisena no gika mintiere benemsi ni wuotho kodgi awinje kama mokwongo Dr. Pamela Odhiambo jawduoro moko mo wacha kacha en Mheshimiwa Peter Masara ma e kaunti ma Migori kanyo Suna West to gini yangore ni ochak winje ahinya koa e kaunti ma Migori wawinjo ka definition of terms inyalo miyo waka mondo wanone Sangwenya ni to ng'ama nade be serade kodgi be ing'egi kiwacho ni ginyo uchumi jatend migao ni be ong'egi. Wow, mano wach ma nyalo miyo ng'ato nyiero to bende kelo kuyo. Nikech Sangwenya ni ebe en tam moro kama kaka linguist ng'eni background moro be ni languages ka. Language is dynamic, koro onge absolute. Language describe gima timore no, inyalo chuogne wach moro. En wach moro ma recent kaka iwache no nikech aparo ni kachako winjo wach Sangwenya ni Migori kumi wacho ni nochakore kotudore gi jatendwa machon ma ne en Gavana Obado. Achako winjo ka ji wacho ni en gi Sangwenya. To adieri makende kata kawuono ni kidhi Migori to ng'ama nyalo introduce themselves mawach ni an ng'ane an Sangwenya to bende onge pok waneno. Koro to kaluwore gi kaka iwinjo ka jatendwa maduong' John Mbadi ma bende ochung' ne weche mag dola e thurwa ka wache ta aparo ni en gima ging'eyo nikech Mbadi ni en owuon osebedo MP nyaka nyo appointment ne ni to wach machielo ma bende osebedo katimore ma bende awinjo kotalo kanyo en ni nitie kaka seche ma kawa chokore
kako ganda sana sana kawane chokruoge wa mag siasa kata mana magarambe kata mana e church samoro kata liel to jotendwa gi obiro to all of a sudden tipo katulo muoch kendo ji nyalo gore kanyo ka joma nyo ochano lwenya dieri ma ok en gimoro motucho mobuogo jite ma ng'ato wuoro ntango matimore koro ibro yudo ka apa ni gin team maging'eyo to andadwa na wachi ni Sangwenya ni in my understanding ka winjo ka kitiyo kode ochalo jomoko apa ni ene gima kisungu to luongo ni goons a team of people ma bende seche mang'eny gi jabedo yawuoyi matindo maroteke ma bende chiemo maber machalo gima bende timo tisi manigi ngufu to tich jogi maduong' is not defined maybe joma ni kod gigo emong'eyo ni gin ng'agi tich moko bedo defined chulo sara to kema koro awinjo ka ni chulo gimana msara malong'o ma koro is affecting uchumi manyaka jatend migawo mar omenda ong'e wachni koro tiende ni jogi ng'ama nade ma gitimo negi gima gitimo ni nitie kaka nyaka bed no okano gi payroll moro ma is not official koro the question en ni for example kaka koro jaduong' wacho ni ginyalo kata ji 100 kata plus gin Sangwenya giluwo gavana kamoro amora ma gavana dhi e public to gin kode koro jogi ka koro idwa no chulgi to ibiro wuoro ni to pesa machulogi ni gavana ni golo e mfuko ne bang' yudo msache wuon koso pesa ni wuok e kiti monego bed no chung' ne dongruok mar piny koro magi gik monego non to aparo ni yo mowachego to miya notion moro nowache ga lot of finality manyaka bed ni en kata awareness ni to jogi ichulo gi nade to gikawo how much koro mano wach madwano non maber moketenye ok ang'eyo ni Peter Masara no wache e kiwango mane to aparapara ni gima koro iwache ne kamano bende ji owe wuondore because sometimes the same people mawachego bende manigi Sangwenya go bende makelo tulogo nikech kaka kikori wuoyo kuom Migori kako wadwa wacha dieri mane wana ni talo kanisa moro dwa ni jo Kenya be opuonjre wacha dieri nitie kaka yande waneno lweny moro Eliachwa Migori kacha pok obudha ahinya pani kodeko to koro en gimoro jumba ariyo to ne en lweny ma was uncalled for Masara nogo to gi gavana wa matiyo sani Migosi Ochila Yako okuongo ne gi romo liel moro liend wuod osiepna moro ma bende wacho ni nyathine no onind kama okwe nikech ng'ama otho 24 year old ing'eni en pain kilus ng'ama tin to pain makamano kanie family kore ka jodit ariyogi odhi ogolo lweny kanyo ma ji okere nono malielo kere makata kaka koro jiki onge koro kagise go lweny liend ni orumo to kendo ka kiny piny ru to kendo jogo chako moko tulo koro e public arena Migori bus park kache town lweny moyware nyaka yo daraja koni over 2 hours ka ji keda ringo elter skelter lika endi to gimilaro maber bende ok wach ni ji koro Sangwenya gi anadwa na kwa jotendwa ni ok rach kaka jatelo kadhi kamoro kabedo accompanied taparo ni onego abed group joma kare ma bendo rito kwe to kata ka gin officers moluwore gi tich matiyo no kata kaka ng'ama kaka gavana nigi migepe ministers gego kata joma nade mondiki kanyo to kata mana jopiny mohero wuotho kode ber mondo wak gi wuoth to kata kichulo gi to an akwani mondo omigi allowance gino kowuok e msach jadito ma giluwo ni to kae to okonego bende gibed joma kelo tulo onego gibed joma timo gimoro ma reasonable kaka koro ma ja finance ywak ni to jogi gin ka gisekelo tulo gi to ere kaka gini impact on the uchumi koro gin mana joma kawo kuom jatelo achiel ni to gin to magikelo e mesa ka mondo omedi to onge koro aparo ni
kanyo ningo jotendwa ng'i kendo sana kaka Migori ka miwueno to yiena goe malongo Migori wabukore waloso gimiluongo na battlefield to battle lweny malich mikedo no to onge ng'ama o define omiya siko kawacho ni sana jotendwa ma Migori style up keluru kwe kendo puonju nyithindwa mondo bed jomo chanore ok mana joma reckless moikore kelo tulo kamora mora magidhiye. Erokamano ya Dr. Pamela Odhiambo. Owino Kutieno. Jok nungo ni Sangwenya gi kama wuoke Kisumu Nyalenda to tie kama wacho ni magi chuo ma moyiech yo moyiech ma deni gotimo tombo gin jok ma kuma kito nyadi kabisa e weche mag siasa kirango gi kendo gin jogo maluwo jotelo gi kunde duto isebedo lemo mar MCA kono no ikaunti ma Nairobi kae be one gi Sangwenya gi koso mana ga e campaign udo gi wuotho kod gi functions mopogore be serado kodgi to gima jatend migawo wacho ni adiera makende en ni gini mako dhoga ni gini wuok e dho Mbadi kata kuma oketo Mbadi bobedo Mbadi ok nyal wuondre ni pok obedo gi yudhe kata mana Sangwenya mane luwo toke up to date to agomo mondo awachi okaero neno ka ojende matindo nikech jogi gin mbesewa moko be nyengo gi gigni matin but gin joma tindo maka ponono ni adiera iwacho ni pesa nindo suba onego be ni pesa manindo suba no konyo ojende makoro kawuono waluongo ni Sangwenya gi gigo timore nikech sirikal pok obedo gi guma waluongo ni policy framework mabong'iyo ojende matindo moa e sikul kata motieko college kata manowe klas 8 to pod gin gi teko jogi nigi teko jogi pod wanyalo puonjo matin kata madweche 6 to waketo gi e pith mar gwen jogi pod nigi teko inyalo puonjgi matin to gipidho diek gipidho rombe nikech ei Kaluo kanyo sani kidonjo kata dala ma Rusinga gi ni biro Kisumu biro Migori this yaya joluo sani gero tende mabecho kendo gigero B&Bs mabecho kanyo ji nindo kanyo idwaro joma bo chiemo idwaro joma bo chamo kata kuon gi tong idwaro joma bo chamo kuon gi ilungnade bread gi tong. Unfortunately sani wawuoye gimoro miluongo ni youth bulge maseche moko mheshimiwa ok appreciate wan gi youth bulge ni e Uganda jogo man gi higni 35 kaduogo piny jogo ng'eny ahinya ok en mana Kenya ka kende it is across Africa but bedo ni wan gi youth bulge ok en go marach gumuno go be ni wang'iyo ni en niya be wan gi policy ma waseketo ma onge kijana madhi luwo ja siasa ni aluwi eka chiem nikech ka wadhi ng'iyo ni aluwi nyaka chiem chopo higni moko ma ojende gi koro onge teko malong'o koro ok ginyal luwo ng'ato seche ma ok ginyal luwo ng'ato cha iyudo ni ok onyal chiemo bang'e idhi luongi ka ne somo buk moro The River and the Source idhi luongi ni jamifwadhi iwinjo jomifwadhi in English waluongi kata ni sluggards to kichope kiwango makuri ni sluggard yani you cannot sustain your life you cannot sustain for your family you cannot fend for anyone nikech ne nionge gimoro ana ng'iyo ni percent ma yudhe go chamo en percent matin kabisa 0 point something koro 0 point ni emonego bedo wang'iyo ni watim nade mondo wapuonj jogi gibed gi knowledge moro makata ka en e dala kucho en machiegni gaora onyalo irrigate gire rather than pesa moko maseche moko waziri kata wabunge dish out in the name of handouts gi wami nyithindo gi gik moko manyalo sustain gi waket jogi e pith nikech jogi emoketo ojende gi kama ni sasa ya madwari mondo ayud ka in available mondo ne seche moko wuoyo kamano ose bane wach moro kata kor gi Homabay kata kor gi Suba en Suba weekend ose nyize ni ok ochwere koro gini okete chunye gini osebedo to kober ndio okober lakini ok wanyal timo ng'oa ok wanyal blowe out of context kamano jogi te nigi jogi wena chakudi kata duogir mheshimiwa Dr. Pamela Odhiambo karkae gina ang'o me otimore gwenge wa ahinya ang'o me
wanya some gwenge mamoko yo machal nade kinde moko mokalo ne wachopo liel moro yo Bomet ko wuona osipa moro molimo ko ka to wach mantiere kae jaod bura obiro kata gari okobiro go nikech owuok mane gweng kacha owuotho gi gambut mare to donjo eliel to ko bet kare podium moro mano los kucho okikre mana gi jopiny ka onge jok maluwe chien kotieko ngato de kata ngato imose kanyo kimose to bokala kala odhi omosi kanyo to wacho ni en usete ko makawuono odhi function moro machielo ginyango mi okwanene e wakarka gin jogi ma jok moko wacho ni gin guogi mipedho kata gin dhok mipedho makoro bang'e biro to lokre kodi bang'e mabiro kai bang'e dipo ni mai kama wasechope ne mar jo siasa osetiyo kod ojende oseng'e ni mai tich mantiere sani wande kinde mag siasa gi adwa mondo akel paro moro ma seche moko ji mang'eny ok nyal mor go but seche mabedo piny katimo tijega mag analysis be it social economic nitie gik ma nyaka wa consider mokwongo en perception kata realities dhano mang'eny sorry to say this ji mang'eny ei luo gimoro nosedonje pachgi ni konyruok duto te nyaka wuoge e siasa ok wadagi ni siasa affect gik moko te matimre e piny but konyruogo te to ok nyal wuok kuom josiasa koro josiasa mekwa makaluo gibe gisedhi ba gisetimo ang'owa gisiko gino ba ji ong'e ni wana ka onge jasiasa ni ok wanyal timo ABCD koro winjo as a result of our minds ni bedo program ni josiasa ema nyaka konywa koro gini osedonjo nyaka ei chuny japiny osedonjo ei pach japiny bong'e ni ka bedo kode machiegni eka dhi yudo gimoro but ok ging'eyo ni tij jasiasa cha en ang'owa ere kaka legislation tich mar loso chik nyalo miyo akel ne ng'ani idea odhi obede county assembly kacha owach ni wadwaro bedo gi youth enterprise wawakere ni Kisumu City County Youth Enterprise Fund Kisumu County Youth Enterprise Fund onyalo bedo pesa mimiyo ojende obed Sangwenya obedo jana moro mokelo paro maber iwinjo to wacho ni bwana mae pachi koro mae capital midwaro to wacho ni bwana wami pesa ni to ibo chako duoke after a period of dweche kaka auchiel wami grace period mar dweche auchiel koro Youth Enterprise Fund ma Kisumu ni tije en golo ojende matindo tindo e dhier tije en golo ojende matindo tindo kuom luo jasiasa tije en ng'iyo ni be wanyalo dak e ngima maber but ka japiny pok ong'eyo tich mar mjumbe mare obro luwe nikech oneno mjumbe cha as a mobile ATM onene ka gir wuoth moro ma pesa nitie minyalo timo onene ka jamna minyalo yuki kata mana skuma moro man gi pesa minyalo ng'wedi mane gima gineno yes. Ero kamano ahinya Dr. Pamela Odhiambo ntiere iri inene yo machal nade paro mokwongo mara ojende josiasa kod Sangwenya podi wantiere mana iri ojende wa matindo ma kaluo nigi midhiero maduong' kendo en wach ma jotendwa duto gibed josiasa gibed jomok josiasa dwani mondo obedi e piny mondo opar maber ni to ere kaka wadwa konyo nyithindwa awacho kamano nikech gima timore ni one Luoland kama owuoyeno siasa wa ok osebedo kadhi in tandem gi development kata gi policies moko manyalo kelo gima waluongo ni dhoudi ma nyithindwa gi nyalo donje readily mondo gitim gima meaningful sana koluwore kata gi puonjruok kata tiegruok kata skills ujuzi ma giwuok go e colleges kama gidhiye kata universities kama giaye actually moko kuomgi to bende nikech wach dier achiel no omiyo gi drop kata mana e school moko kuomgi jomo e school gi e form 2 ka jomoko class 8 jomoko form 3 jomoko timo form 4 to kata kaka koro ginyalo dhi e college no onge jomoko bendo dhi e colleges go to kaka koro giwuok e colleges go to gima ginyalo timo maber onge emomiyo
koro seche moko chunogi, actually chunogi. Koro jo siasa wagi bende jotendwa gi apara ni kane wach ni ochakore. No chakore ka gima ng'ato temo sawishi jo followership kod support gi pesa manade matin ma en go. Koro ng'iyo kata siasa wa obedo very transactional. En ni imiyo wang'o. Inyalo dhi mondo iwuo kata gi ji kama gibede. Tipo ka jogi koni ni weche mang'eny ok odwa winjo ka miwa gimimiyowa in wateri. Iwinjo expressions ainago. Onyisi ni jowa osegike kiwango moro makoro kata mana wach maber gi paro maber mibiro negigo seche mang'eny ok giikore winjo nikech oseng'igi ni mae kaka ginyalo yuto, kaka nyawadwa ni wacho ni mae kaka ginyalo chiemo. To anta neno ni nitiere jomoko mosetimo gik moko mabende wabe wanyalo timatima ne nyithindwa kata nanyuolawa. Anyalo paro awachi achiel kuom governors moko mana neno nitiere kinde moko kata mana Oparanya manyo wuoke Kakamega kani. Anaweya ni nitie kinde moko mano okawo thuolone kane office governor kanyo giyude fund moro ni governors bursary and scholarship fund. To ng'enygi gi moko mang'eyo kata mana central region kae ne gitimo collaboration moro gi HELB. To giwacho ni wadwa wachiw pesa makama, percentage makama. To nyithindo makama ko odonjo university to gin nyaka migi full support mondo gitieki. Mano naneno kaber nikech ne en away mar making sure ni nyithindwa madepo ni midhiero mar pesa miyo lwar ka wuok e ut somo go ka ok otieko gima ne gidhi somo no okonyore. Aya kichaki ng'iyo kinde moko apani former governor ma Meru Kiraitu Murungi nobukora buka no chako gimiluongo ni Meru Youth Development. Koro Meru Youth Development no target jo youth ma kuom gi ok oyudo kata thuolo mar dhi university kata colleges go. To otimo collaboration gi technical institutions gi national polytechnics mathur gi kanyo. Eka gitero nyithindo gi mondo mi short courses machalo kata suko wich, machalo kata tedo, machalo kata rito miere, machalo kata timo groundwork kaka gardeners gi farming gi gik makamago. Ka nyithindo go akanyo to koro gimanyo ne gikunde ma isoyogie kata joma dwaro jotije ainago. Emae gima paro ni kata Luo landwa kae onengo jotendwa gie ng'iyane ni to nyithindwa gi ere giminyalo migi mondo gitim ma apart from pidho gi miyo gin bende gi contribute to the economy moloyo keto gi e bank moro ni ubedo ka sama pod aonge to unyalo bedo kata kugo mbaka kata ka samoro gimadho nyuka. Winjo tinde giwacho ni gimadho nyuka kata girito chai to ka girito chai to sama luongou sana ka nitie kama onego dhi kelie tulo to ubiro to mae gima miyou. Aparo ni wach tulo gi Sangwenyani seche mang'eny king'iyo weche mitimo kata gik mu report kaka jofwambo Kaluo Akucho iyudo ka gin mana gik machalo ng'wech aina makori neno inyiso ice cream kan. To ng'wech aina no en onge gimo kelo maber. Iyudo ka gik moko makethore seche magiringo kamano tiyudo ka nyaka weg mutokni go mane onge moko ng'eyo kata gima ne timore no moko to moko wang' gi gik makamago. Omiyo aneno ni ka jaduong'wa motelo ni weche mag omenda gi ochiero wach ni kendo wache kama nyo wache no ing'e ni kama bende decisions gi policies kata chike mag thurwa ka wuoke. Aneno ni mondo watim gima kare. Gima kare en ni jotendwa maketo nyithindo ma thurwa ma pod energetic gi mondo bed mana jolweny e kar gudruok owe timno. Ng'eny gi ka wan jotelo kaka an achiel kuom gi nyad aringe paw siasa kendo pod abiro ringe. To kata Owino ni benyo ringe paw siasa kendo pod obiro ringe ka Nyasaye omiye ngima. Aparo ni onego waduok yor siasa mar lorruok kod wach kendo wuoyo kiparo kinyiso jopiny pachi gi weche mag maendeleo gi weche mag gero gi ma waluongo ni empowerment kata kaka jo youth gi. Adwa ni kaka biro kwayo gi mondo gi supporta abed governor ma Migori.
adwa ni gipenja ni to midwa bedo gavana ma Migori ni ere agenda ma in go mochikore kodwa kaka jo youth tir manyalo miyo ngima wabed makare. Dr. Pamela, diponi imbi donjo Migori gi Sangwenya magi in kodgi kata sani kama gintiere kiko ground iko ground kendi ma onge ground achinka kinena wuyo kodi kani gi wach moriere tir to kod paro maliw kod tich maler kata kaka nyocha tiyo kan women rep empowerment mane ni ofisa kama noningo dhi ne jo youth adieri no dhi ne gi makata ka mi record go tabiro nyisi ni luonga ne youth group makama wuo kod gi ka onge kaka sani anyalo koni ni kawa ne simbi mondi gone kata otho boda team mondi penji gi ni to Pamela notimo nunango koro nyaka sani pod gimanya nikech wecho chachi ni liare kucho malich jo youth gi neno mana lweny gi koko o kuom jotendwa mabed dwa ni chorore mbele ka jotelo makoro dwa ni mondo obed jomidewe county no kamano koro nitie kaka nyaka wabed gi policy ga agenda makende mar ng'eyo ni to jowa matindo gi ere kaka ngima gi dwa dhi nyime yo maber to mine wagi ere kaka ngima gi dwa dhi to iwuone wagi to jomoti gi to nyithindwa matindo nyaka widows gi orphans mae gima paro ni ng'ama jatelo onego tim kendo nego bed wach ma clear from the very word go sama wa campaign cha adwa na wuo gi jo youth gi kar wuok nugo aga koko yoga nikech ng'ato biro miyo siling 500 kata 1000 mondo ugone koko mondo ushangilia mondo ne ni en popular adwa ni mondo jo youth ku yiena to we wachno mondo uchika ne itumos mondo winji ni to ng'ani ko se donje komno odwa timang'o makelo ngima nikech some of them gidhi adhiya kamano gi yukni no kae to kakoro gisedonje komcha to nikech onge gima ne giwacho ni gidhi timo koro ing'eni onge gima gitimo kamano Cleophas kapok idhi mabor adane make nikech wadaka oyueyo masanto ka waduogo Owino Kotieno kaachiel koda ka Dr. Pamela Odhiambo ang'o range nikech gima chal ni wan go sani ka wan gi case study motimore Migori matimore Sarang'ombe Kibra kaunti ma Nairobi kar kae ka wan gi Owino Kotieno en ni gigi timre gik mane timo ka Human Rep Migori sani ntiere kar kae jogi ponti achiedh nadegi empowerment programs mitimo kata sani gi gin sustainable adier en gima wanyalo ting'o mwadhigo kuom higni 15 wanyadhi kod higni 20 kose mana higi achiel maitie kama omini ichame to iweye kanyo morume waka yo masani nyakora moga jwang jopiny mose orote kar ka waduogo kod achiel kachiel nyaka jogo mowacho kar ka ni erokamano Ramogi TV an Baringo County an nyinga Ochieng Brenda umiyo kawuono ang'eyo tiend Sangwenya kata ambe ang'eyo Odhiambo Manyoro waka yo masani aduogo kikidhi mabor. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Yeah. Hata mzee ametokea ati yeye kuja ni kutrain. Sijaona mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako hizo mbavu zako inavunja sawa. I'm a champion and my mama know very well to give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyikwa Ramogi bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech
en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap Jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kulionu Asenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Nyakora mogo jong machini kendo ma en tielo machielo mar chenro mar piny kodhi nyime kako twak kachiel wakoni ka gigo matimore e konde ma opogore mano ma piny Kenya. E wacho ni kawuono warango wechegi mago matimore kaluo wasinjo kajo weche mag Sangwenya kendo dhi mane nyime wacho ni Sangwenya ni ketho chumi e yo mane kata ka mentiere karka in gi paro mane kotene kod weche mag Sangwenya akoni kacha ote mar Ochieng' Brenda neno maler ka entiere Baringo erokamano ahinya. Nicholas Mola wacho ni entiere makare ka entiere Wuod Masanga winyi maler ahinya ka entiere Marsabit erokamano Nicholas Mola. Ruth nyathi Ochieng' wacho kamae Sangwenya to opong'o pacho ka chakre counties nyaka national government kaluo to dwa ng'enye sana. Jotelo ma kaluo yako counties tieko ka gise yako to gi recruit go Sangwenya mondo mi fight negi. Mayo osethiro nyaka dongruok ma kaluo. Jogi tinde dhi nyaka eliete. Sani kiwinjo liel ma ja siasa dhi tiluor kata dhi. Rowere mitiyo godo to gin jobless. Koro kata omigi pesa moro matin to gin godo mana sawa. Wacho ni gigi ketho ngima rowere ahinya to dala kocha ni mar thothgi tiyo nyaka gi yedhe mago mamero ji eka gitim maundu binago. Wacho ni thothgi odak mana from hand to mouth. Aluo tu wakano moja inako Nairobi kairo kamana inya Ruth nyathi Ochieng'. Ote machielo ka wacho ni Honorable Geoffrey Otiato wacho ni wach Sangwenya biro nikech jotendwa pok omiyo youth employment policy first priorities. Wacho ni it's the same mana gi wach mano mara gonya joluowa emomiyo gini bedo mang'eny mwalo kocha. Cleo weekend ni nantiere nandala kendo nantiere kacha e county ma wacho ni ero
kadwa chung senator ma Homa Bay erokamano kuom ote mari iwacho ni Cleo weekend andala Homa Bay en gima lit ahinya ni sama maji matindo onena to en mana ni jatelo gonywa ok gidwa winjo wach mar policies ma an wacho ni wach policies ma an go ma kadhi to adhi keto mbele mondo mi okonygi something sustainable. Jowa ma josiasa ema okelo gini. Erokamano ahinya Geoffrey Otiato. Mbadi be nowacho ni kacha kula noluonge ni honorable. Nikech honorable ni betinde ose luongo ji mang'eny. Ahinya nyoro. Nyoro nowacho gik mathoth ahinya. Nyakwara tek nyotieno. Wacho na Mogi TV neno malera ahinya kantiere Nakuru. Penjo na en ya ere pogruok e kind Sangwenya gi bloggers. Obeno ange duok mano ka ochako kodika gi ote mamoko makontiere karaka e telo ni machielo nyakoro mo joang machiegni ka warange warang machielo ka miwacho ni joluo ok ser joluo gi matiye serikal mano biro mbele ka to mokwongo watiek mae mano Masangwenya gi paro mag joneno mor kagi. Kwanza erokamano kuom ya thuolo. Adwa mondo wach ni jotelo duto temo yier gin gi gimomiyo iyiero kata gimomiyo waketo gi e kombe mag lochgi. Iluongi ni jatelo nikech naturally waparo ni inyalo bedo gi gimoro mopogore gi jok moyieri nyalo bedo go. Ok wacho ni koro inyalo bedo mariek malo joka, but iwacho ni in e taya ma ka ng'ato neni to nyalo wacho ni kare jok motelo gi be chal kamacha. To ka jatelo ok bi understand ni en gi role moro mo play towards loko pach ji, kech jatelo maber en ng'at ma loko pach ji. Nyalo koso bedo gi pesa no mar pesa minyalo kwan, but nyalo bedo gi mwandu mar wich, kech thothne be konyo jopiny thothne ok odwar pesa. En idea emamiyo jowa mang'eny obed Kaluo obed Nairobi ka emomiyo jowa mang'eny ok dhi maber. Inyalo miyo ng'ato kata 100,000 cha ok dhi konye koonge paro kata onge idea ma kobet piny bo reduce that idea into a proposal nyalo kelo ni omenda. Mana achiel kuom gik ma jotendwa nyaka ng'e. Then nitie gimoluongo ni the role of political parties. Thoth jowa miyiero iyierowa either in e chama mar ODM, in e chama kata mar Jubilee, in e chama kata mar UDA. Vyama gi te ma subscribe to nyagi bende gibed piny ba gigo ndamo ba giwach ni ya wadwa relate nade gi members wa. Ka wan jo ODM wadwaro nono ni devolution miwacho ni ODM okelo ni okonyo japiny nade, because gik makoro timre gi dine bedi wan gi structures ma strong, structures ma winjo japiny to japiny be nyalo winje seche moko giedho wuok maber. But if we could have responsive structures, institutions are also there. Maja pinyo ngeni ka dhi e public participation ni ma governor oluongo kata CC moro oluongo kata chief officer moro oluongo ka ng'awacho pacha wacho ni wadwa mondo konywa e yo makama. After 6 months wanu ka gini obedo budgeted this oluong procurement, then at the tail end wana dier ka project ni dhi mbele gigi okwanyal neno e Kaluo. Edam wango ya nikech joluo gin joma very innovative, wakelo paro mang'eny. Kidhi Dagoretti kacha joma loso kombe ka, joma loso drisni, joma loso gik moko te mabecho Nairobi ka, jogo gin jaluo. But go marach watiyo ne yali bamba machulo gik makata ok nyal chulo kata rent nango kich jaluo cha onge capital. Nyakoro waneni ya cooperatives get county governments te madala, Kisumu County, Siaya County, Migori County gin gi ministry miluongo ni cooperative business, trade and entrepreneurship. Nyaka koro jo governors te mani kacha gi CECs gi member of county assembly wadoguru piny ba wanyis jothuruwa ni ya wadwa mondo wanen way groups groups gi mokwongo wadwa mondo wakel puonjruok, watieg joge in terms of business, entrepreneurship, innovation, bookkeeping, financial management mondo ng'ato ng'e, but above all trust. Nikech mwandu mar jaluo kethre nikech oonge trust gi ng'ama okelo hala. Kawuono nyisi ni los na otando to ni en 15,000 ibo nyisa ni kutino duoga after 1 week. Bang' 1 week ni kitanda pok olosi kata bao be mosenyiew be maonge
kiny be ipani ng'ato bo kelo mi tijno ok bi mi tijno magi ema koro ang' miyo ibedo ng'ama sangwenya. Koro nyaka wabed gi cooperative movement ma strong to wa link up ojende aila gi ticha konyise ni bwana ok ibedo jana pile ok ibedo jana nyaka chieng' muri ti ibedo gi nyithindo ibedo gi nyikwai chak prepare choni kibo nyuol kibedo gi nyakwari o ibiro dwaro ni nyakwari oneni e wang'ayo machal nade. Then sangwenya gi blogger en ng'at mandiko gik moko mtandaoni to kenena ng'ata to be sani be nitie chik ma regulate weche mag ndiko computer misuse act be nitie. Bloggers gi gin jok ma Nyasaye omiyo talent moro kanyo matin ma kubet piny gi simbe kata laptop onyalo paki ka ok opaki bende onyalo puonjo jopiny e gimoro to but koro richo ni ji osekawo the power of their phones teko ma gin go e simuno mar ketho nyinge ji gi besmirch nyinge ji mondo mheshimiwa kaka Dhiambo kama oluongi e hotel moro to miel moro 10 ni bwana inidhi matek we wuewi akamacha mano koro bedo sangwenya e machielo mano bo bedo sangwenya machielo because one information modwa mondo peddle ka ok gin information maradiera and koro seche moko ng'ato be oluoro ni nyinge kikethre dongo bo luongi to mi gimoro to ikoji ni oluonga bo 110 Adhiambo 110 we atema wino kutieno seche moko to gocha komito koro obedo beda gimoro bo dhiyo nyak lakini ji kaka wan kata wan wacha ngo ewi an kaka wino kutieno okami because anamini I approach anade but kibiro ga yany ai donga be anana gi pien rao ang'iya koro mago gik monego beni wang'iyo ni political parties nyaka ng'ini devolution odhi konyo japiny nade political parties ni nyaka obed gi kuma luongo ni politics based on ideology or certain philosophies ing'iyo jumbe ariyo kaluo Migori Kisumu County bucho magodiem ang'o ma ji wacho en ayan kila par okinyal kata sani okinyal neno news gi mama useche moka odiem odhi kumoro nikech ikiani makamu bo wachano to baba ugi mama ubet kacha ikiani jal moro mani Migori cha odhi wachano ikiani otieno moro mani sia kucho dhi wachano because jo siasa mang'eny gidwaro jogo mago siasa maganjao ok gidwa keto japiny gi policy matek nikech ng'eni japiny ka dhi bedo gi siasa mar policy dhi penjo jatelo it is now 2 years you promised us this ere gini jatelo mpangilio mari en nade ka waduogo e weche mag rabuon makoro wuok Kabondo rabuon wapidho Kabondo to jarabuon biro kidhi othoro kanyo rabuon opim ma loya gi bor ng'ato dwa nyiewe gi siling 1,800 ikele House of Manji ukele House of Manji ka ouse 5,000 ang'o miyo governors gi pok obedo gi paro maber mondo wabed gi strong cooperatives mondo rabuon cha walose kata mana Kisumu kata Homa Bay jo sangwenya gi te ojeni miwacho ni sangwenya gi te gine ma gidhi dok puro rabuon no gine ma gidhi dok operate rabuon e factory kendo gine ma gidhi bedo salesmen and saleswomen madhi miyo ni kaluo dongore rabolo kata ma Kisini maembe kata makoro kethre through waseme ndori nyaka Semboni ok wanyal bedo gi fruit processing plants ge chon kaluo kanyo ne nitie popo ne nitie maembe ne nitie takataka te sani technology gi information gi education obiro but onge ng'at maparo gigi nikech kiparo gigi to jene matindo gi dhi winade koro nyaka wabed gi a new regime of politics based on ideas philosophy and aspects of good governance and better leadership mane ka jaluo bro konyore but ka onge gigo pod wabo fwadhre waluo ji koni gi kon erokamano ahinya jaluo nyaka sik mana ka luo tok jasiasa maka otem los ne gimoro to gino ken sustainable iwacho ni en kawuono makonya kawuono kende kata kokonya te mana dweni kokonya te mana higa mabiro en mane kata seche matin mana miyude kar kae achiel kachiel iyude na Cleo ang'eyo ni wach mwa wacho kani ibiro yudo kaka wawuoyo kani nitie joma wachwanyo seriously maka oyudowa kata sani to nyalo towa kanyuogo to ang' wacha nikech en adiera mantie mondo mi wakonyre nitie kaka nyaka wa tim gik moko e yo miluongo ni sustainable
ng'ato ne temo wacho ko temo connect wach jo Sangwenya ni to kod wach jo bloggers. Adwa na wach ni way back kochakore higa mar 2015 chien kacha kapok higa 2017 ne an purely a university lecturer and a researcher. To wach moro nomiyo chunya midhiero ka an e university kanyo. Na chako nono weche machien kucho. Tayudo ni chon ahinya in the 90s and the 80s kane every time maji graduate tiyudo ka first class ka gi upper second opong gi jona gi lilo. Kendo ng'eny gi to ne gina jomoa dala kucho mane skunde wa madala kucho kata gimomedore gi man bende jonyuol gi ni e taunde. Koro ka atemo nono gigi to na aneno trend moro ka nyithindwa gi koro disappear to gi disappear. Koro ng'eny gi ni e paska motimo mabere lower second. Wachno nochando chunya na chako nono tang'o matimo nyithindwa. Eka na ayudo ni ng'eny nyithindwa nikech wach dwaro pesa kata kaka ginyalo konyore university ka koro luore ni sirkal nowacho ni koro tich gi maduong' en keto ni university no nitie gi courses minyalo tim go to kaka kori dak kisomo kanyo kumidake gi gimichamo koro bed wachni gi janyuolni. Ko nyithindwa gi mana kuongo yudo ka koro mariek moseng'e wacho kisungu gi ema koro jotendwa ma josiasa okete tokgi ma koro gin kar somo timiyo gi handouts moko mathin manyalo sustain gi to koro gindiko gik maricho against opponents mag jotelo go to gindiko gik mabeyo kuom jotelo moketo gigo. Miwach ni omiyo moko kuom nyithindwa gi to koro kata university no ema ok gitieko. Gimomiyo alero wachno adwa ni mondo jothurwa owinjie the impact mar gima watimo ne jowa matindo gi kaka jotelo in the long run. Mariek manu wasetero no nego dhi university koro keto bedo bloggers. Tiende ni course gi cha safa. Sama no nego gitim assignments, sama nego gitim research, gin gindiko. Nikech koro nyaka migi 300, 500 or whatever. Akia nigi miyo gi pesa di nikech ana wuon kata ndalo mana campaign no na adwa chwanyora gi nyithindwa mang'eny me university. Kech kane gi kona ni gidwa ni mondo gindik na to nakoni no pod adwaro first class kuomi kae. Yuda ne grade madwaro ni mokwongo kokibi mondo wati. To biro mana ka waloko paro. Wach mar Usangwenya ni kata kae ne mako waluonge ni Usangwenya kata luwo tok jo siasa ma mondo obed chalo gima gine magin gi gimo mathin ma ng'ato nyalo bilo. Aparo ni osekelo gimiluongo ni over dependence in dalawa kaka onagi. Kendo osekelo gimiluongo ni koro achiedh nade ma ng'ato para ni ka tudora gi jasiasa moro to an onge gima koro anyalo yudo kata gima nyalo timo. Aparo ni adiera makende devolution no biro mondo gik moko duto mayande waywak ni central government kata national government sani okano headquarter Nairobi ka onego bedie ni luare pinje wa kucho. Koro an apara ni waseyudo ni gini koro en kansa ma koro chamowa wawegi joma no chake gi joma ne ok ochake koro safa kanyakla nikech for example ok wanyal blame josiasa te. Nitiere jo kaka kuma no chakore joma koro dwa donjo sani manigi aspirations be yudo ni ka koro ka koro yino kidwa miyo ji handouts ni ka ok idwa bedo gi Sangwenya gi tiyudo ka koro kata kamidhiye to iyudo ka ng'ato igone koko ji ok oikore winjo gimo wacho nikech ne oko oloso pap oko thiedho pap weche ainago expressions ainago wuotho e dierwa kaka oganda kaeto mano omiyo koro wan gi dok chien kendo wan mana gi hinyruok kendo nyithindwa go eko onge future. Jomobiro sani bende koro yudo ni mondo mirom ibe koro dwa no chuni ni nyaka tim mana kaka gitimo no ero monde ka ibe iyud kaka idonjo kanyo. Koro mano terowa marach. Omiyo an pod awacha ni jatelo madieri ok en ng'ama nigi pesa moingo ji, ok be en kata ng'ama nigi somo moingo ji, to en ng'ama nyalo rali
oganda kuom gimoro maber manyalo kelo gima luongo ni mwandu kata ber manyaka chieng. Yani ber manyaka chieng in the sense that ni kata an atho aonge to gima natimo pod iyudo ka nyikwaya nyalo luwe mayude ma pod nyalo dhi kode nyime. Kaka gik miwacho value addition. Ang'o momiyo wan value addition malong'o onge thurwa kata the simplest. Adwa na wach ni gimoro matin kuom gima luongo ni sustainability no. Nitiere yo makotim go gima waluongo ni empowerment ni to bedo sustainable. Kendo adwa na wach ni kamano katiyo gi practical example mang'eyo ni nitiere grube go kaka kichako kodgi from the scratch nikech kimiyo ji pesa. For example kata arambe mineni go ne jicha. Ng'enyne ibiro yudo ka arambe no kogo to pesa no bende grube gogo kaka chieng' moro yanda dhi e gwenge wa Manyatike. To grube moko nogo ne gi arambe dalawa mong'er kacha grube mathoth gi jotendwa moko. To kendo kachopo kanyo tapo ka grube gi ywak ni to pesa maneno gonwa arambe ka. Joka noidho kodgi ndege odhi kodgi te pok waneno gi nyaka sani. Ang'o makoro dhi nyime ta kon to an mane ok abiro kati arambe ni. Ang' nang'e nade nang'o madhi nyime. To magi arambe miwacho ni empowerment program magi arambe miwacho ni empower jopiny. Koro yudo ka weche gi gigajore ta aneno ni ka watiego jopiny kaka iwinjo ka wacho ni jatelo moro no kawa thuolo mar tiego ji te yudo makijende maonge gima ber manyalo timo. Kae timiyo gi skill moro ma ginyalo konyore go koro giwegi. Sama ng'ato suko wiya nikech ne jatelo kako wino otrene. Ing'eno wino koro onge kanyo. Pesa koro achulo ng'ama no bedo train masuko wiya ni. Mae kaka long lasting and sustainable empowerment can be done. Mane momiyo aneno kata ka chon moro jokoni eto temo nikech iyudo ka kinde moko regions ma Nairobi gi Central ka ne gitudore kata gi universities iyudo ka nyaka mine manoko dhi school ni choko kaka JKUAT kama nantie no. Ikelo mine moko ndalo rusa ma nyithindo dhi dalacha to a batch of mine obiro kanyo ma kia kata ndiko nying gi. Ang'o mane iwacho gi mine gi? Ipuonjo gi basic business skills. Ipuonjo gi basic bookkeeping skills. Ipuonjo gi basic human resource management skills. Moko ipuonjo nyaka basic farming ideas machalo kata kaka pidho worms manyalo loso mbolea ma natural. To kae gikete alode gi to pur gi dhi maber. Ipuonjo gi kata kaka beekeeping skills. Ing'eni bees kini ka gin gik moko ma self contained so long as ni seketo negi kama gidakie kendo ginyalo access flowers moko gi some food from the natural environment. Jogo loso mogi kendgi koro in mocha mikao ti uso. Magi gik moseting'o gwenge moko malo kendo magi gik mwaluongo ni kaka an achiel kuom jo business go kata mtaalamu e dara mar business. PhD miluonga go kani en strategy in PhD in strategy mar business kod leadership and governance. Koro gigi kwa puonjo jowa to eno nyalo kelo a longer lasting empowerment than wuoka gi pesa moko dhuru tiwacho ni Pamela no kelo ka 2 million kasto koro jipamo to 2 million no by the end of the day to kata kumo dhi joma ne nol choko kani go ne arambe gi kia kata ni to koro any account mane to ere kaka koro gi access. Koro aparo ni onengo wabeda ne genuine jotelo wabeduru genuine. Kae to jopiny bende wadwokura ne temperature mar appetite mar dwaro pesa mowuok e lwet jotelo directly piny mondo warom kamoro ka mondo wachak wuoth manyien. Nikech anta yie ni devolution ni pod en gima ber kendo matin mikelo nwa e counties go. Kata ka county yudo mana 9 billion kata ng'eny gi yudo 10 and above per year. Pesa no adieri makende ok en pesa mathin ahinya, othin to nitie gimo nyalo timo ma pod ji nyalo siemo mbele kucha. Manyalo neno. Koro kwanyal beda ni wasiko mana ni pesa mimiyo e county ka thin to mak mana ni counties moko be yudo mana mathin no to gito gik moko be timore ne gi atima. Erokamano. Gigi thoth ahinya kendo wamedo golo dok e it jowa kendo kwa puonjo oganda mathoth ahinya. Nyakwar Atek makatieko karka mondo mi arang twak machielo mango karka Nyakwar Atek Nyutieno wacho karka ni erokamano ahinya awinjo pogruok e kind Sangwenya gi bloggers. Koro gimosebedo en ni bloggers mawuok e piny Luo osebedgo kitiyo godo e yo marach
kokalo kuom jotendwa mag Luo. Ere kaka jatelo nyalo support blogger mondo miyo yan jatelo wadgi donge ber ka oganda mag Luo kawe okang' mar mondo mi ayanyo rum kokalo kuom bloggers nikech ka waparo youth Albert Ojwang nowito ngimane nikech nen blogger kuom gigo mabere noketo kacha e mbui kendo kanyo wasomo gimoro mantiere ka wache dakika achiel kende kiyie jowa siasa makaluo ang'o momiyo nyako bed mana yang ang'o momiyo nyako bed mana weche motenore gi sex kod nindruok gi kaboji wacha inani kata ka ng'ama ng'ongo maduong' ma iye duong' kata ka dhako ma nyaburi kan kama kawuoyo nyim ji to ni mondo mi amor ji kata mondo mi oyiera kata mondo mi abed ng'ama koridewo nyaka wach mana weche mag dwanyruok aina ma nyo wawinjo Kisumu ka to e budho ma wantie ni wanie gi nyithindo matindo wanie gi mere kod oche gi mondi yawuot gi jokwaro jo e nyaka e kanisa mar Nyasaye jowa nitie kaka wa lose direction nikech sama koro gige mwawacho ema miyo nyithindwa bende ng'eyo ni kare mane gima onego wachi bende mane gima onego tim koro hata neno ni wach mar ayany to gi wach mana motenore gi weche mag terruok kod nindruok gi gik makamago magi an kadongo kaka nyathi matin nang'eyo ni magi gin weche miluoro kendo joma dongo ne ok to wuoya kaka koro tinda neno ketecha mano ok e siasa an aparo ni onego wadogie e siasa maber siasa maler siasa ma jotelo nyiso jopiny gik mowinjore timre negi kata kowuok e lwet sirkal mane obed sirkal mamalo obed sirkal madala obed jotelo matindo obed jotelo madongo ma e gima onego bed ni wagoye mbaka gi jopiny to weche mag ayany gi weche midwanyo to wadwa ni wa condemn an kaka ng'ama miyo to kendo kaka ng'ama riek mosomo to kendo kaka ng'ama war aparo ni ok wadhi maber kendo jotendwa kata da bed ni ung'eyo wach nindruok ni kiwango mane to ok en wach monego uchunge nyim ji to bende kata da bed ni ujo miel manimba miel gini gi bonego miel gi kiwango anang'e ni jodongo ne mielo benga kata ka giloso aput gi moro kendgi to kijende be nyalo miel kendgi to wach matinde pau siasa gi buche mag siasa ma public emoloki los disco mara licha ma kiyudo kaka de timore ti wuora ni to ma to kora ang'o madhi nyime anjao ma kama ne onge kid joluo chon nitie kaka joluo ne gin jok moko moritore mopangore matimo gige gi nyadhi gi ber ma jogwenge duto ne admire walus gini to ko ber to kendo waluse kowuok kuom jok midwa no luong ni waheshimiwa to yo mwa behave to nyis ni tunajiheshimu aparo ni wach no onego wago kabisa Kutieno ami wach mar wach kutenore kod wach mar bloggers kod ayany kaluo kato bang'e wach mag ayany no pod biro kar kanyo ni wadalose weche mag siro jotend luo mane sirkal adiera makende achaki ka ni adiera makende blogging oken gi marach blogging en mana tich ka ng'ato be nyalo tiyo tich mopogore but hawe marach jogo ma Nyasaye omiyo kalam moro matin kada gi paro moro matin gise duogo piny e kiwango moro makoro itiyo kodgi marach gi jomopogore ok ti kodgi mana gi josiasa kende kada jo ohala be tiyo gi jo blogging but guma jo thoth bloggers gi pok ong'eyo ni ginyalo chiemo e blogging inyalo chiemo nade blogging e piny masani piny osego ndamo mang'eny chadwa wuoyo ka wadoke kor ka uchumi koni gaset mineno masomo kawuono mar Standard kata Nation ni tinde ok osomre ji matin ma elite ema some ang'o mogo e piny teknolojia mobile kech ji somo gini e simu to bloggers gi mondo josiasa madongo kata governors MPs magi blog negigo onego beni koro ibiro gi paro inyise ni adwaro mondo abed gi online platform na moro minyalo luonga ni
Jokanyanam Times kata Jokanyanam Online manoga seda ma online ma kambi maketo ma wacho weche ma jo Kisumu County owuoyo Mabei owuoyo koro ka jaluo biro somo giri no online kacha nitie nyaka kembe mabiro biro timo advertisement e platform ni kacha nitie seche ma ng'ato view bende ibo yudo viewership ibo yudo gik mang'eny to gini biro konyi kendo nyalo ibo ndiko ji mang'eny nikech e gaset ok en siasa kende wan gi education masaine no dhi marache i piny luo weche mag capitation gi weche mag skunde mag day school go abo keto kanyo anyalo keto column be mag weche mag jotich maber weche mag governance adwa audit CDF te madala uyudo pesa di titime ang'owa to impact gini kanye koro ibo golo odok e it ji kendo ibo yawo wang' ji to pod ibo loso pesa mang'eny malo kata majo siasa tema ng'ocha mi because ji mang'eny bo wero mondo obed kodi but kapok wang'eyo ni mano en virgin land ma ji mang'eny pok odonje to wabo hinyore blogging wani ok bi konyo nikech sani be chik nitiere Computer Misuse Act ji mang'eny chamo ganda iye kuodegi e WhatsApp group e WhatsApp ang'owa ji hinyore nikech young people are vulnerable jogo matimo gigi ok ging'eyo ni nitie chik moro ni Computer Misuse Act ini miya ndik gini idwaro bundle me pesa di 200 tin we akech ni 1000 yeni 200 i blog for almost 2-3 days kama e WhatsApp kanyo to ng'ato ini kwayo jasiasa 200 ni mano is cheap we miya kata 2000 deno ohinyi because odwa mondo kanye mibedi mane mipar kikipar gumloni transformation kamano nyakora moge jwang mano e gima timre karkae achiel kachiel gimipar ni ng'ano mano mapidhi ng'ano bo controli kama intiere mondo Uganda yud independence magi iwacho ni you feeds you will control you mano kama intiere kakacha range e yo machielo siasa biro siasa igoyo e konde mopogore ahinya to ayudo thuolo mano mar rango gi kama chielo ka wadalo kutanga kendo rangane twak machielo ka mano wuok eni jaod bura machon mano manyatike Edik Omondi Anyanga koro seyo jotelo mago mawuok Luo kod oko mano mar Luo mano mosebedo kata ka seyo jotelo mano makaluo matiyo elemo madito e piny owacho motere kod jatend piny Kenya William Ruto kama kaka noloso ere kaka inyalo sir jotelo mago makaluo mane sirkal gianyo jowete wanyaka wadok chien gi mang'eny ok wadok chien gi pingo sirkal ok pingi en ma en golemo ma ji chamo sirkal ok pingi en wuon signature sirkal ok pingi sirkal moting'o gimoro amora pinyni kupingo sirkal nyithindwa dhi nwang'o tije kaje kupingo sirkal biashara dhi gojo gi jomage sama pingo sirkal mueche to go biashara dhi mbele ok inyal bukori ni indiro ni attack nyathiu ni to kendo kata libamba attack nyathiu to support you have to style up jothurwa ma joluo okada ma Migori ba wach mo Migori yera mono me achak kod owino kotiro kendo mana kamirange karaka sirkal ok pingi sirkal ko pingi nyithindo biro tich kanye tijni be koro dong mana sirkal ka kokisire to bane kamentiere joluo mipingo mana sirkal gin jok magi kapo nono gin yamo moro ma isi winjo en statement mapek ahinya kendo kawuok kuom jogo mawacho ni gisetelo be Luo kae kaka Dik Anyanga adwa mondo abed gi paro mopogore gi statement mar Anyanga japiny mora mora ng'ata nigi ratiro mar pingo sirikal e muya ma waluongo ni oxygen e demokrasia maka pingono onge to nitie kaka sirikal ok nyal gamo muya maler ka piny te biro bedo ni kila ng'ato dwa mondo weri kila ng'ato dwaro mondo paki kila ng'ato dwaro mondo wichi mo mano e chal gi ng'at mosetho marito mana mondo lande e kisungu wawacho ni everybody has a right to oppose a government because government breathes
from opposition that it meets from its people. Seche mipinge cha eke ya owange. Seche mipinge cha izini maonegetim kama, maonegetim kama, maonegetim kama. Unfortunately, wach mar pingo serikali koro odwa bede mang'eny saidi nyaka osiepna jakom Raila Amolo Odinga tho. Sani koro ka ji ni pingo serikal ok ber. To jaluo ni en ng'at mane wacha diera kendo en ng'at mane ochung' e ratiro mare. Seche mokweri cha, ok okweri ni ok oheri. Oheri but odwa ma mondo tim go maber. Kata mana jowa momi lemo e serikande gi. Katiba ma wan go sani wacho niya, Kenya is a sovereign republic and founded on multi-party politics based on articles founded in Article 10, mind good values, principles and values of governance. Machiel kuom values ma uwegi en transparency. Marariyo en accountability. Seche ma wapenjo serikali ang'omio ma okotimre. Wapenjo mano because wadwaro mondo wadage ngima ma katiba wacho miluongo nango accountability. Where there is no accountability, there is no progress. Tebodo ni thothne gumomiyo seche moko inyalo pingi eni nitie migao moko mabro attract a lot of scrutiny. Dholuo moko ang'e ni scrutiny abedang'o. Nonro. Gi attract a lot of scrutiny. Whether gibo wuok kuom joluo kata gibo wuok kuom joluowa. But kose mi kom aila koro kom mimiyo ji mag serikali gi kiki expect ni joluo kata do udiwa ni biro luwi aluwa blindly nikech kori jaluo, because when you are not working well gigo impact on joluo podo inyo jaluo. Seche ma ok wabi yudo pino to jaluo minister mar pi, koro wabokoso kwayo pi nikech jaluo manie ministry mar pi. Kada ko mi ni koro ni mi janyiedho wabokoso penji ni ang'o miyo kinyiedho nikech in nyathi nyamera. Donge ana keli mondo nyiedhi. Ano kadwa ng'eyo kada kotho chwe kada kotho kochwe. Guma duong' nise wacho ni in inyalo nyiedho. In jakwath maber. Koro in kwa maber bi mi jamni pi bi mi lum makikang'o ywagi gumomiyo pok omodho nikech in ema kuma entie kanyono omi power mar loko ngima ji eyo mane inyalo kelo chik moro, inyalo kelo policy moro, inyalo kelo regulation, kata inyalo propose structural change kuma entie no. To kitimo magi bikawo thuolo ni bicha kiduogi iwuoyo gi jopiny ma gin joluo nyani bwana so far asekelo changes magi ma base iko gini kama bang' dweche ariyo dweche adek kama an gani ni udhino no lokruok to ubende make sure ni utimo guma chik dwaro. Ng'ama biro laure kodi onge, but kiwacho ni koro wane e serikal ni koro ok pingi, mano serikal ema biro duogo kendo biro lokre kodi obro chami to magi gik matimre. Erokamano kama gik mosebedo katimre. Dr. Pamela Odhiambo antiere karka joma ne serikal kik penjo koso pingni tene inene nade kiwacho ni ero jok manie serikal onego bende yudo sir ma jok manie kanyo wacho jok manie oko ema pod gogi to jok magogi oko ka bende gin oganda luo. Dholuo mar pingo ni akia ni context mane ma nende jatelo ni wuoye nikech to be honest akia ng'atwa manie sirkal mane pingo ni nikech hata pani pingo ng'ato to kaka winje ochalo kwedo gimoro ma kata ne ber to iti kweda kata ng'ato timo maber to kiyiego. Koro aparo ni context ma winje ok ler na ahinya nikech nitie weche ariyo ka. Nitiere kaka wan gi sirkal hie ma the entire government ma nitiere gik ma government ni onego tim ne jopiny to kae to eka nitie jowa ma bende koro milemo ei government ka. Koro gik ariyo gi chutho gi pogore matin to bende gichalre nikech sama oketgi e kom kacha oket ng'ato ka ng'ato e docket moro ni mondo otim gimoro ma onego bed ni kelo ber ne ji te nyaka joluogo.
Koro wakawane kata mana kaka idara mar wach sitima. Kadiri makende king'iyo kaka stima network mar stima oseringo e Kenya ka. Kaluo wakucho kende manitie kuonde ma kata gimiluongo ni pol mar stima no nyithindo moko monyuol pok onene. Koro here is a case ma koro wuodwa hie mobede e kom mar stima ni. Normal expectation mar japiny en ni charity begins at home. Koro ne ng'ato nyalo parapara ni onengo joluo bendo ne aggressive nikech jogi be paro ni nitie kaka nikech nyathiwa man kacha koro gima kama yudo konego bedno matek ahinya. Koro ponono ni ng'ato wacho kata ni wan kama to wan to pok waneno stima ni. Ano kadwa ni mondo wakawe ni ng'ano pingo jatendwa ni taparo ni ng'ani yuago kata highlight gimo onego timre mapok otimore. Kora paro ni the context mwawuoye kata mwatiye gi dholuo mar pingo ni samoro nyalo misleadwa nikech ana paro ni wach ma okaero kaka for example jotendwa moseyudo kombego okaero ni wawach ni nikech maybe ng'ani osiepna to in emiseyudo kom kora neno nogoli mondo oket osiepna ni eka gik moko dang bed maber. Ma chunje makamago nitiere. Chunje makamago moko nitiere to mano taneno ni rach. Onengo wayie ni wuodwa ni oseyudo. Koro kaber to wapush kendo mondo osiepna ni wuodwa machielo ni bochako donji kama chielo kama kendo ng'ama chielo bodonj kacha ng'ama chielo bodonj kacha. Apa ni mane gima katimore ta ana wuon adwa ni mondo awach ni mano tok ber. To ka en mana paro ne ya wuotwagi. For example kaka ineno lweny ma ovyo mar negruok mwaywago e Luoland kind josiasa wagi gi nyithindwa ma yawuoyi ni. Atinge ni chuna ni nyaka wawach ni sirkal kata bedo ni wuodwa manie doked no. Bedo ni ene doked kanyo miyo onengo bende wakonyre kode mondo wayudie kwe makende mondo kata kae be koro dhi kedo gi weche lwenjego gi deaths man necessary go e pinje mamoko. To bende ko bede example ni dongu neno kaka moa e background ma entie is peaceful kendo one orderly. Ineno gino. Anapani mane support moningo wamakre gi jotendwa gi mondo wamigi. Nyiso gi kamoro madhi manyap ma moningo ting' malo ano kane gino kaping. To kopo ni nitie ng'ama dwara bedo malicious ni nikech Pamela mane komno Pamela okemo ningo bed kanyo anyango more moningo bede nikech anyange musiepna apa ni mano to rach. To chutho joma Nyasaye osemiyo kombego e sirkal kagi anapa ni yes oningo wa encourage gi oningo wamigi support e yor advice kendo e yor nyisogi ni nitie gima kama madhi kama marach kata madhi kama maber wadwa ni ma omedre to ma to wawe to ma to wa initiate gimora ina no ano kanene ni pingo ng'ato ananene ni en konyo ng'ato mondo one kako ningo ti e yo maber manyalo kelo pak kod puoch ne ji duto. To ka kamano to kopo ni enena weche moko ma bende mana mag miero maonge tiende. For example kata kaka ayany mwawacho ni inyalo poka ng'ato koro tucho lota jotelo ayenje moko madongo ma koka gidwa dig nyaka background mag jotelo go gima kwere gi notimo kia wuonegi gima kwarwa notimo has nothing to do with gima nyalo timo sani. Kopo ni kwara notimo marach tata nyalo timo maber dak yie mana gi ber manyalo timo ni nikech kwara to be kamoro nose kata tho onge. Kora pani mago weche madondi matindo go made yuatie jotendwa ema kanitie to nengo wawe mondo wajiw jotendwa mondo wabed part mar their support system nikech adieri makende kata mana ina family ka kidwa timo gimoro as a mother kata as a father to nyithindo ngura joma nie dala ok oyie support wachno tibiro yudo ka gino ok dhi maber. Kora pani collective moral support to nengo wami jotendwa to highlighting kendo gik mabeyo ne waparo no nengo timre mapok otimore mano to akwayo gi ni kik giyie ni wapingo gi giyie ni wajiwo gi mondo wakony gi mondo by the end of the day their scorecard kata performance contracting matinde ji sign ja gibe die kata gi 90% moro in terms of delivery. Number 2 aparo ni kaka jotendwa sani manie sirkal nyo wan gi expectations mang'eny
nikech kaluwore ni wan korwa koni development wise osebedo kodok chien kata kaka weche mag omenda kata skunde ma miwinjo ka ji talogo. Ng'eny skunde wa kidhiye ok gichal gi skunde ma koni kata mana infrastructure wise. Koro sama gibe wan gi jodito ka to apani ber mondo gibe ging'iye kaka gitoko mabopo kendo moriyore ne korwa koni nikech wasedong chien ahinya. Ok onego bed ni wabe pod wadhi adhiya marach ahinya. Koro gika inago ma mondo ging'i. Tapani en ber mondo wajiw jotendwa kendo wachung'ie tokgi to gin bende gimak lwetwa. Akia ni kawache kamano to winjore maber nikech gini nyaka balance. Ok wanyal soka wangi kata sama there is no reason momiyo wasoko wangi. Sirkal no ema ji te dwaro, mano tadieri makende. Nikech kata wan mo osebedo kwa go siasa through ODM. Lengo wa maduong' ma kata nyo omiyo wakuyo makende kaka an akuya ahinya ni Raila to kapok obedo president e Kenya ka. Nyo wadwa ni mondo Raila obedie kom president mondo los sirkal duto ma Kenya ka mondo gik moko dhi maber. Koro laini manyo wakaono ebe nyaka wariemba nikech ka waweyo all of a sudden mi gik moko dhi marach to bende wan be koro wanie sirkandno. Koro ing'eni mano bende waketho CV e wang' joma moko. To ganda mamoko be dang' ok wayie mondo osokwa soka kata onge gimomiyo isokowa. Nikech ok en asin mondo joluo obed part of government ma Kenya ka. Wan jo Kenya. Koro ka wayudo kombe sirkal, wayudo luonge sirkal, wabe wan mana gi ujuzi mar delivering kata mar bedo minister, kata mar bedo PS, kata mar bedo directors, kata whatever they are. Wan gi capability mar timo mano. Koro aparo nego wajiwre mondo waywa joma dhoth pod wayud lemo mamoko e sirkal ka. An mane kaka nene. Kamano, antiere kutieno, tada kawe kaka wach mogik mana kwa tieko sandongi thuolo madaika adek ende kata wuok oganda luo kama wantiere ser miyo jotelo onego range yo machanade mondo miyo nene adier ni kata lemo miyowa jotelo kelo dongruok ne jopiny nikech mane gima duong' ahinya okara ni osere kalo timang'o to dockets magimako gikelo ne japiny ber mane mang'ato nyalo wacho ni mae omi higni adek waneno ber machalo kamae iye kanyo bed ka wach mari mogik ka ng'aduo dakika achiel kata nyiri matin ami mar wach mari mogik bende igeo lemo momiwagi omiwa gi nikech wajo Kenya kendo wa deserve onge favor metimonwa nikech gigi ogibiro bang' June 24th ka jojenzi osedhi e ndara but e mbele kanyo ibodo ni representation mar serikal mar Kenya kwanza ne rach kabisa wawacha adiera nikech adiera ema budho kane jojenzi osekelo lweny ba jo Kenya wacho ni bwana jontie jok moko mane e sirikal kanyo ma ok add value ethnic balancing onge gige momiyo wadonjo ba wabedo gi mbadi wabedo gi wandai sometimes mondo wawach ni koro wadwa mondo wamie gi scorecard e wang' jaluo dhi bedo matek nikech onge sera miloso ni sera ni ilose ne jaluo sera gi ilose ne jo Kenya ilose ne gi jo piny but sometimes nitie kaka wanyalo bedo Kisumu wacho wanyalo tweak policy matin wawach ni wabende kaka joluo either wasebedo marginalized economically mwandu mang'eny nok dhi ka serikal probably because ne gifeel ni ne wago opira matek mar opposition koro wan marginalized wadwa ng'eyo ni to jomage bende mosebedo marginalized kaka wan economically koro jo marginalized go kuma jo marginalized kome e kuma jaluo nego beni kome ka en stima mimiyo ja Masai nikech gibedo marginalized seche ma ja Masai yude seche ma ja Pokot yude seche ma ja Samburu yude jaluo biro yude but jaluo nigi paro kata ne ji ne nyisogi ni ka ng'ane ma koni stima ibo kelnu stima it does not work like that kanyo be aduga blame jomagi blame wabunge gibed mag luo kata gibed wabunge mag Kenya pok gibedo gi conversation moro nikech sani budget ilose parliament budget gitindi o close gi president iloso gi parliament makiwacho ni bwana ma ok wanyal timoni kama ok otimre to bi ok gitimre atima didi seche mokwano ke wacho ni pesa mar CDF ok ochopo gwenge to wabunge nyiso president ka pesa no ok bi chopo by next week
budget ni wabe ok wakal, gini wabe ok wakal, giyude pesa no koso ok giyude. Kakoro wabunge boya wangi, vice president ka ok nyal bedi gi capitation, stima ni ok nyal dhi kuma kama, pi ni ok nyal dhi kuma kama, wabende wadhi tiyo gi gumoluongo ni the power of legislature, we shall veto your activity. To piny bobedo beda maber. Koro ana wacho ni kik wangi gini joluo, wangi gini jotelo, gini jopiny ma exercise gumoluongo ni public trust. To kombe momigino bro kawo nonro matut makoro kik iwach ni ng'ane goya nikech uko jaluo. Kineno ka liet manie jikone ni malo ahinya, wuok e jikon werigo nitie jok mang'eny manya bidho e jikonde no batedi. Chiemo nyaka chieng'. Chiemo nyaka chieng' to ji nyaka chiemo. Kendo ka wayieng' bega koro wamedo bedo gi teko morocho ni wa chiemo chata yieng' lakini mogo to koro mo kuon cha malongo. Erokamano Wino Otieno. Ayudo wach mogik nyiriri 20 kata nyiriri 30 ami Dr. Pamela Odhiambo wach mari mogik kae ka watieko walor cheno machielo chako ka boda ika. Wach mogik ewi weche gi duto mowuok kagi an apara ni pod wan gi geno ni wanyalo yudo lokruok kendo wanyalo timo maber moloyo kaka wasetimo kata kochakore e weche mag dealing gi nyithindwa ma jo youth ma waluongo ni sangwenya ka ok gin joma richo to hali magintie miyo gibedo vulnerable. Koro nitie kaka nyaka watuch gi weche manyalo ketho vulnerability no mondo gibed joma self confident, joma nyalo bedo self independent, joma nyalo timo gima ber manyalo konyo piny. Mar ariyo ne jotendwa duto watemura ne duoko gima luongo ni nyadhi e kit tendwa kata kit wechewa nyaka kit timbewa kata offices ma wantiego. Jotendwa apani e Kenya police ma Kenya ka yande wacho ni joma nie public service kata offices madongo mag CSPS ga joma kamano gin ne wadwa ni mondo Nyasaye okonygi kata chuo ndalo machuok joma nitie sani go nyaka joma ne nitie on just a bit of correction apani kata kapok mbadi go pio nodonjo ne pod wan gi yawuot luo kata nyiluo ma bende ne ogwele government matiyo sani ni. Kora para ni giduto joma nitiego gi tema ne matek mondo gitine jo Kenya duto e yo maber gi joluo sana kaka joma ywak ni osebedo marginalized wane more fruits kaber kabiro thurwa kucho gin be koro kik gichak beda kendo ka giringa throughout kaka jo siasa kaka ne gikoro gitiane office kacha mondo wane impact kae to mogik takwayo ni kaka wachopo e ndalo mag siasa kendo mag manyo kombe adwaro ni mondo walose siasa wa e yor kwe kendo e yor kanyakla kendo e yor winjruok gi weche gi paro maleo ok e yor lweny kod negruok. An aywak ahinya e ngima jowa matindo kod joma vulnerables machalo nyithindo gi mine ma lweny nyalo poya tinego gi tinyo gi tituro gi kae to ng'ama koro kata tero gi hospital bende onge. Adwaro kwe makende e Luoland to gi policy maler ma jatelo nyalo nyiso uni to adwa no yiera ni adwa dhi timo ang'o mondo wayudie kaka wanono wach ni tok koseyier jotelo go. Wach maber ahinya kanyo Dr. Pamela Odhiambo mano madep machon ma county ma Migori kaachiel koda ka Owino Otieno MCA machon ma Sarang'ombe Kibra County ma Nairobi kae mane makiro giko mar chendo kono rango chal mar piny Kenya okwayudo thuolo mar bedo kae kod Alum Linus ma bende ne en jakanyo mar duol mar Jubilee kalure kod late mar delo obedo kod chieng' machielo sani mane thuolo moyudo iru kama nanyo kobedo kod okinyini ma kawuono mano cheno mar piny orango chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokew nyaka sangwa weye chenro wuok tich kawuono ka kawuono chieng' tich ariyo warango ni kanyo rameny piny podi kato bang'e Sharon Ng'ao donjo kod twak e mbako romo riti masani.